ka intiere kod ohala jogo monge kod okumba ng'omiyo gionge go to ng'omiyo yang minyal nyisgi kata puonj ma minyal chiwne gi nyakoram ga jwang' mane onegi bedo kod okumba ma kamano ang' no bed kod wendwa kai mang na nyisi bang'e kendo adhigo kod gi mbaka kotenre kod wechego mag okumba kata kamano kaka pile ndari 26 dwe mar adek anario 26 waikoni bende weche manyine chero ni masiwinde mar ohala ka bende oroko pachi lai enari adek auchiel nono wantiere live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jodak ma estate maong'ere ni Real Estate View mantiere South Sea e boma Nairobi yuakaluwore gi chandruok magikale ma ikelo gi gedo mar orofa 16 magiwacho ni lwaro kite e witado kendo ketho mwandu maggi. Negiloso gi jofwambo jodak makono koni gedo mag orofa nochaki higni 2 mokalo kendo gisebedo ka gichwalo ywak margi ne tend county ma Nairobi kendo nyaka sani pok giyudo kony ka mwandu gito medo mana kethore kata kamano pod gikwayo tend county ma Nairobi mondo mi odonjie wachno kendo neni ochop dwachgi ma en chungo gedo ma kamano. We are here to actually complain about the falling debris by this building that has really impacted us. There is falling debris on roofs, literally falling and destroying the roofs, and you can actually imagine the falling debris when it comes to even hit the children. There has been destruction of property like cars, the windscreens have been broken, so it has been a real problem, and we are just asking for action to be taken. These two houses, they started building them 2 years ago. We've had so many complaints. We've gone to NEMA, we've gone to the people who are concerned in the government, and we are wondering what is happening. Why are we not getting any help? Why are we always calling people to come and look at the building? It's closed one day, the next day they start building. It is serious that you can't sit in your house on the first floor. We also sometimes come on the ground floor and sleep. These debris don't fall during the daytime only, also at night. This has been happening for over 2 years. We are in a terrible situation. NCA came, stopped the work. After 1 hour, NCA reopened that job. Speaker Malamu Azar Mbarak oyangoni thoth skunde primar my county Malamu onge kod bas makonyo yore mag wuoth ne jopuonjre. Kaluwore gi Mbarak chal makama chuno jotend skunde mondo mi okwa kony kowuok kuom skunde sekondar